but chudo mani chulo godo osach jogi eki ne wuok e National Government Ministry of Health. Koro wadhi gi jogi eki, wadhi kamano, to e wiye kanyo nong'is jogi, nong'is lakteche mag USC gi eki ni korak gi pok orumo, orak mar higni 3, to ne gidhi bedo absorbed e PNP. Koro PNP ema wacho ni orak mar permanent and pensionable. Orak ni rumo 2023. Koro ne wa expect ni kwa gik 2023 to jowagi eki ne dhi yudo orak mar PNP. Sirikal nodhi olokore 2022. To wabiro gi sirikal manyien 2023. Koro kwa dhi wachako wacho gani gi to orak ni eri dhi rumo around April, May. Dak wane ka uchapni mondo ominwa jogi eki permanent and pensionable nieri. To nitie summit moro ne gidhiye mago jo governors to gi Ker Ruto. Koro ka gidhi to gidhi giwinjore summit no ni Kenya pod onge pesa, gidhi miyo jogi eki orak mar higni 2 eka ging'i kaka gidhi ketogi. Lakini Public Service Commission ma en umbrella en mong'iyo kaka indiko jotich as per constitution mar Kenya. En mong'iyo kaka no advance jogi na pana udhi timo ne jogi marach nikech ne wasewinjore kodgi ni ma e gima wadhi timo. To governors ogoni ngang' nyaka wamigi manorak kaka nomigi chande. Koro gidhi to giketo ragni eri obedo higa 1 mokwongo, to kapok orumo gidhi giloke ni obedo higni 3 kowuok 2023